kamano bende ntiere wach motenre kod ntie chien kacha no aseneno ka seche moko iyudo ko chuk-dar kar mondo me obed no en mochiwo arita tiyudo ka ntiere kuonde ma giyudre kuma tek ma kata gin binego gi jonjore. Ere gimutiyo maneno ne jogi obedo kod arita makare ginya ritre kata gin giwuon be gin ntiere kod ritruok moro maneno ni gin bende gin kama kare kata bed ni jonjore oponi omonjo kumoro kata kambi moro ma girito to gin bende gin kod arita makare. Eric, penjo maber kendo ang'e kuma pachi dhiye. Ndalo moko kendo Fazulni nobukore okonia ni chuk-dar idhi mibunde. To mano be onge chik. Ting'e ni hazards nitie. Hazard iluongo nang'owa, iluongo ni kibaji kata atari mora mora. Onge kama onge hazard. Magi iluongo ni occupational hazards. Kata mana obila ogul mama mondiki ni. Ogul mama ni iyudo kowuok ka odhi kata mana rito bengi moro ting'o bunde ne moro kanyo. To joma richo kucho obete, omae bunde, onege, waseneno gi ka gitimore. Koro watemo mana ni atmosphere waketo ma conducive, but kendo waketo insurance ma iluongo ni Workers Injury Benefits Act, iluongo ni WIBA. WIBA ni ka ja chuk-dar ohinyore e tich kata othoo e tich to insurance chule. To weche bunde ka bende wuoyi ni ema nobukorego to gionge chik. To bunde 30,000 we chaka ariyo ni mano gima kata pesa mineno nyo wacho ni wachulni kata ogol mama mosewuok Kiganjo kawuono ok chul pesa no. Japuonj mowuok e mbalariany mochako puonjo ma jo TSC ondiko ok chul pesa no. Nyiso ni kara tijwa ni koro Fazul olose ma koro polis karo nego were gi tij polis cha obi ondik marwa ma chuk-dar nikech osache koro ingo mar polis. Japuonj moro manyo ndiki mopuonje secondary tie dala ma japuonj kwano cha owere gi puonjo kwano cha obiye kawa miye kamoro riti oyudo sara mamalo. To yor ritruok en mani watimo coordination ka nitiere kama wanene atari to chuk-dar go sime ofis to ofis go simo ne polis to polis ema koro biro polis ema wan be wageno ni nyalo biro konyowa. Wan kaka chuk-dar watiyo under auspices mag citizens security coordination watiyo gi jopiny to gi polis ema ngi power mar arrest, polis ema ngi power mar detention. Moko manye wacho ni chuk-dar bro chako mako jigi magi ji wuoye ji odonjo ka nyoro Lydia, ji nyodonjo ka nyoro ok ng'eni wan gi piny owacho manyien, ji nodonjo ka nyoro ji koro ng'ato ka ng'ato dwano winje ni embe oluongo jofwambo moko dalagi owacho negi ma atelo ne gini tinde owacho ma ng'ama dwa somo onge mane gima inyowa ka ng'ama dwa luwo chik onge ng'ato ka ng'ato dwa wacho acha mare do gisomo ka nyaka nye wach mach moro nye wuogi kata iyudo ka migawo ka migawo mar sirkal ogolo oboke migawo ka migawo mar sirkal ogolo oboke to oboke gi gigolo mana ka ji owang' sama nye ji pok owang' nye ok iwinjgi. Wabedo gima iluongo gi kisungu ni a reactive governance system as opposed to being a proactive one. Very sad. Leta ina. Bende nitiere kumoro Eric ma bende unyalo rome gi Fazul Mohammed